En adier ni doho mar appeal noyie gi high court. Nok giyie gi IEBC. Ok en kata kamano. Gima ne IEBC otimo, ne gi apply for gimoro miluongo ni stay of execution of the judgment mar high court. Kendo court of appeal noyie kodgi. Court of appeal is set to deliver judgment mar case noiro finally kiny. Koro kiny ema Reuben Kigame dhi ng'eyo kodhi bede ballot kata kodhi bedo. But kata king'iyo koro kwanyalo chako ng'iyo ni kapo ni court of appeal oyie gi high court, mano dhi bedo nade or dhi bedo nade gi IEBC kaluwore kod ni ballot papers moko osebedo printed mochope Kenya kaendi ne yiero mabiro tarik 9 dwe mabiro. Dhi bedo matek. And kopo ni court of appeal dhi yie gi Reuben Kigame, ginyalo wacho ni IEBC okompensate mar violate his political rights mayudore article 38 mar constitution ma Kenya kaendi. But kawawere gi mano, IEBC notimo marach nikech iyudo ni joma ne chung kendgi maongo party gieki noket gik moko ma wawacho ni unreasonable limitations to their rights, political rights mar chung. Kiwacho ni gin unreasonable, pono ni nyalo lero ne nyako Ramogi Joang ni gin unreasonable yo machalo nade. Gin dwaro mage mane oketnegi mapono nok nonego bed ni ketonegi kaka jogo machung kar kendgi. Mokwongo ni dwaro gi signatures maromo 1 million kanivai for president. Kanivai for MP ni dwari gi around 1,000 signatures in every ward. Tiyudo ni kin gi party requirements gi kini ok dwari godo.